Truth, manyaka wanyis jopiny ni Kenya kwanza ketowa a situation marach as a country. Number chiel, ginge gima gitimo. Ok ni gigi timore atima kendgi. In politics, onge gima timore by itself. Nyaka bed ni nitiere ng'ato behind gima timore. Gima jogi timo madwa wacho ka. Number chiel, ne gigolo commissioners ka ging'eyo ni wadhi chopo ka. Ka gisewinjo ni jopiny owuok oko, kata Raila Amolo Odinga luongo jopiny ma jopiny ochako ng'anyo, gikawo route machielo ka giyie ni mondo ji odhi e mesa odhi otimre nade owuo. Achiel kuom weche madongo mane ji dhi wuoye en wach mar loso IEBC manyien duol mabiro chung ne yiero. To ka gino dhi nyime giyiere modhi ochung commission odhi ochung duol mane dwa yiero IEBC manyien ka. Yes. Mondo wach ni negotiation ni orume mesa tere parliament kaeto odhi oyud process cha gino dhi nyime. Ka giseng'e ni gini ji osewinjore dhi e parliament, to gioro ng'atgi dok e court mondo dhi owach ni legal basis onge, which is true, legal basis onge. To nikech jogi nong'eyo ni legal basis onge, ema nomiyo chungu macha mondo kwongo ter ma e parliament oyud legal basis eka gini odhi nyime. So gigi gin gik ma Kenya kwanza rundore ni ka ging'eyo gima gitemo timo. En niya, gidwa ni mondo gini orundre kama kaeto bio chop apex mar crisis ma koro iwacho niya, with this crisis onge gima dang timre, koro nyaka gidhi adhiya kama nikech gin jok ma ok ohero rito chik. Koro gibiro dhi to gitime tok chik kaka gisetimo gik mang'eny tok chik nyaka housing levy gi gik magitimo gite. Gidwa ni wachope crisis no apex malo mondo kotimo to en gi justification niya, wan gi crisis maduong' maonge kaka dang warit the process nyaka chop kuma legal basis yudore. Nyaka koro nwatima ma nikech crisis duong'. So waseng'eyo kendo waseneno. Emomiyo kata kawuono Honorable Kalonzo Gini nowacho ka gin Meru ni parliament onego oyaw, to ka parliament oyaw gikwang gi wach mar NADCO moting'o wach mar duol mabiro tero wa yiero. To kora penji George Bati. An ng'eni constitution is supreme.